machiegni kendo. Nen mor gi ilo ka nyithindo ma kwan gi romo 60 nosidhi e gweng' ma Othoro e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul kaunti ma Homa Bay tok nyithindgi tieko chenro mar thieth mar geng'ogi kuom gamo kute mag ayaki kuom minegi. Ma en achiel kuom chenro mar riwruok moko mar piny owacho mar AHF hinyo bago ne nyithindo ma johigni 2 manonyuol kod mine modagi kute mag ayaki tok yudo ka gionge gi kutego. Mine mane nyithigi okalo okang' ni onyiso moro ma gin godo tok ka giae chenro mar muonyo kendo miyo nyithindgi bende yath e yo makare kuom thuolo mar higni 2. Kata obedo ni piny Kenya osegoyo okang' e kedo gi landruok mar kute ayaki kowuok kuom mine nyaka ne nyithindo, AHF wacho ni luoro nitiere ni landruok mar kute mag ayaki ochako idho e gwenge ma Kisii kod gwenge Mongoro. Kana biro to ne gipuonja ne giketa mora gi no keta ken ne gipuonja sasa kana biro to ne gipuonja gibiro nyaka dala ma gipuonjwa e dala. Koro kawuono mage nyithindo mosekadhe program no, so usually program ni en program ma run for 2 years. Ne wachwa expect ni nyathi kosenyuol to bo dhoth for higni 2. Koro samo dhoth no to wa ensure ni otiyo gi yath pile to min gi bende tiyo gi yath pile, then wakwong wapimo nyathi kosebedo gi dweche 6 wapimo kaponi pok oyudo kute, kendo kochopo higni 1 wachako wapimo kapok oyudo kute, then koro kochopo dweche 18 koro mane testing mogik ma watimo. Ka watimo testing no mogik to wachako wayudo ni nyathi ok oyudo kute mek ayaki, ma nyathi mosekadhe program no moko oyudo kute mek ayaki. Riwruoge makedo kod wach landruok mar kute mag ayaki idwa ni omed chwalo sandan ne jogo machuore yedhe mamero ji kadho wadh nam chumbi. Ma en bang' yangore ni kwan maduong' mag jogo matiyo gi yedhe mamero ji sani gamo kute mag ayaki ni mar thothgi law sandan achiel kaluwore gi nok mantiere. George Aoko nigi mathoth. Kaunti ma Mombasa kai kwana tamalo 3.2 mag jodak ni kod kute mag ayaki, kuma kwana tamalo 18 ewi mano gin jogo matiyo gi yedhe mamero ji. E kituo mar Mewa machiwo thieth ne jogo matiyo gi yedhego, ne ayudo moko kuom jogo matemo yudo thieth kendo pimona kaka ne gidonje wach tiyo gi yedhego. Bangi nilianza nikiwa 15, nikiwa 17 tukaamua mimi na rafiki yangu tuonje hiyo heroin. Hatukuwa tunataka kuingilia kwa sababu sisi tunaona life zao vile ni miserable. Lakini sasa tulikuwa tunataka kuonja tusikie tu wanasikia vipi hiyo shtimu. But sasa hiyo kuonja ndio kuingia. Uwezi onja ukawacha. Robo ya maisha yangu, nusu ya maisha yangu nimetumia madawa ya kulevya. Kwa hivyo mama mraibu, baba mraibu, maeneo hayo yote ambayo katika mitaa ni ya uraibu. So nikaanza na sigara, nikafuata na miraa, mongoka, pombe na tembe kifuatiliwa na heroin. Ginyisa ne yath to chutho mar heroin kosedonje del to weyo ok yot. Nikavuta kama miaka 2, nikaacha kuvuta, nikaanza kusniff na cocaine pia. Kusniff nikamalizia kujidunga, nikawa najidunga. So hiyo kujidunga na madhara nyingi, nilipata hepatitis, then nilitibiwa ikapona, nilipata HIV, of which sahi nina speak out kusaidia wengine. Niko very weak even nilivyo. Niko na HIV, niko na hepatitis C, maisha yangu yameharibika, sijasoma vizuri. Nimeenda overdose 8 ambao ni mbaya critical kwa na kushoot out kama hivi. Hii ni mara 4 sasa kushoot out. Kwa hivyo hapa niko na 2 na mara 4 ilipita nyuma. Kwa hivyo niko na line yani kama mara 5 sasa hivi. Kabende yedhego gikoni yudore mayot ka midhiero en mana pesa mar nyiewe. Ma ema gikoni miyo thoth gidonjore timbe njore mar tieko riyo mar yedhego. Nilikuwa naiba ama nafanya prostitution, naenda na wazee, ndo naenda na waibia kwa sababu ile watanipatia kidogo haitatosha. Mimi nataka nichukue yote. So hiyo kuiba, kupigwa na mob justice, kwenda jela, kwenda rehabs. Ila pale ninapopata kutumia lazima niibe, lazima ninyang'anye, nikuwa mtu mbaya ndio nipate dozi yangu ya kudunga.
So masaa ya kuwa stimu kwa kichwa yangu ni masaa 2 au saa 1:30 ndio inakaa kwangu. Kwa hiyo masaa yote nakwenda mbio zaidi. Nimekosa unga, nakwenda kudunga shindano ambayo ni ya kozepam ya maji, fentanyl ya maji. Nakula tembe ambazo zinanifanya ni zubae. Wale wanatumia heroin sana sana wanaongezea na makozepam. Kozepam huwezi ukapata hivi hivi, zinapatikana kwenye chemist but wale wanauza wanajua kuwa kuweza kuaccess ile niyo mtu anafaa kuja na prescription. Dual mar National AIDS Control koni wach lao sindane kind jogo matiyo gi yedhego en achiel kuom yore malando mapiyo kute mag ayaki. Nilipata HIV kwa sababu nilishare na mwenzangu, sikuwa na yangu, so nilishare. 18% ya wanaotumia sindano kwa kujidunga wanapata maradhi haya ama virusi hivi vya ukimwi kupitia njia hiyo. Ndio pale kwamba tunashikana na washikadau wale ambao katika nyanja hiyo, tuone ni vipi sisi sote kwa pamoja tunaweza kujumuika, kushikana mikono, kuzuia jambo hili. Midhiero maduong' ma jogo matiyo gi yedhego ikoni en akweda e kind anyuola kata e kor gwenge magidakie. Mimi nilikuwa najurumia sana kwa sababu yani nikiangalia hakuna mtu anataka associate na mimi. Hata wazazi wangu wenyewe wakanifukuza. Kutumia methadone nimetumia sasa ni miaka 4 na imenisaidia sana. Mimi na bwanangu hata yeye pia ni ex junkie, lakini yeye alikuwa anavuta. Uraibu ni ugonjwa sugu tu kama yale magonjwa mengine, na mtu anaweza kasaidika na kaweza kuacha na karegelea maisha yake kama binadamu kamili. So wasikuwe stigmatized. Usaidizi iko, mtu anaweza kasaidika na kaweza kaacha na kaendelea na maisha yake kama binadamu mwingine kamili. Kwayo en ni piny owacho kaachiel kod riwruoge mopogore onego ket maino e gayo landruok mar kutego e yor geng'o wach lao sindan achiel. We need to have strategies and programs to address this population. And among the strategies or programs which are there is whereby through the communities of practices, other organizations which are dealing with these groups, we bring them on board to ensure that they provide needle and syringes, new needle and syringes to those who are injecting. Not to promote the practice, but to prevent the issues of HIV infections. Sasa hivi tunasaidiwa na harm reduction kuweza kutuletea hizi bidhaa kuweza kuzuia tusipate kuambukizana HIV.